Liga gana reo prareyo to koda uchiel machiegni weche manyien kidini di mar diero odiochieng' nyinga Joash Odhiambo Mitula ga jaloko marwa nyadendi Bella Achieng' ka weche gi kibende nyalo luwo achiel gachiel kokalo mbui mago mag tudruok manedo Kala TV live Facebook, X @Kala TV ka achiel koda YouTube bende Kala TV Kenya. Wachako kama ni moko kuom jotelo mowuok e kaunti ma Nyamira koro gi kinde niendi seyo jonyuol mopacho kaende kalore kod tungni mosebedo ka nenore sikunde kama jopuonjre osebedo ka koro obago ng'anyo ka achiel bende kod ketho mwandu gi mag sikunde momiyo atamalo maduong' mag jopuonjre koro or pacho gi kinde niendi giyango ni jonyuol osebedo ka koro yule teacher if they are left unguided then they'll be misled. Hao wanafunzi wetu wanahitaji maarifa ya kipekee ya kuishi katika haya maisha. Tusipowahimiza vile ilivyo, basi tutatoka tuacha hakuna kizazi hata kitu. Makubiro kinde majeten migao mochung'ne chendo mag somo migosi Julius Migoso Gamba bende krogi kinde niendi gola yanga twak mare ka otenore koda weche mosebedo kokwako migao nendo mar somo ka weche goduto mobiro wacho kanyendo biro keloni e weche manyien mabiro kidenyo nogo mar podho chieng' ka kinde niendi pod medo dhi nyime koda twaka komachielo ni duolo mochung'ne kedo gi mibadhi ka achiel koda nyawo in takes place. You cannot have medicine in the hospital. The overall objective is to equip citizens with the knowledge that they require on corruption issues so that they can meaningfully participate in governance processes and also participate in the fight against corruption. It is expected that the knowledge that citizens will get will even enable them to make reports to EACC when they detect corrupt conduct among public officials. Citizens will also use that knowledge to make key decisions. Wakulima wengi walilalamika kwamba wakati wanapeleka miwa yao kwa wale yonendo mao yangu rekendo mobedhore machiegni kod oganda duto pacho kendi ka otwak jofriru kubende koro jiwo ni weche gi mag mibadhi gin mago manyaka koro tiekie apise mopogore opogore mag piny owacho ka ojiwo ni chendo mag chudo owinjo bede ni chiwo kanyendo ka okalo e yor lony manyasani mar mondo mi kik omeda jo Kenya lal kata siling achiel kama bende oyango ni jotich piny owacho ma ok bi keto lai margi makare magiko moting'o chudo ka achiel kod omenda mabalang' mamoko gin jogo eko bende koro sachgi ibiro deko because a lot of money has been lost through these disjointed systems, payment system. Too much money through allowances, through claims, through double payment and other things. So we can't be raising money, getting money from revenues, we lose some money there, then whatever we get, we lose more during the payment of salaries and allowances. So that is clear, that is communication which has been made. We are going to continue shouting about it. We must all be onboarded on one national payroll system. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kore duoko mag tuke mopogore opogore jotugo motimogi kuonde magitimogie to gin tuke magi mabiro
Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Machiegni kendo janeno mar Kala TV kawadhi nyime wiro kanyendo ne jalup gavana e kaunti Onogo ma Kakamega manendo Ayubu Savula koro dwaro mar mondo mi chenro nendo mar chwado nyithindo kaachiel kod chiwo negi kuma oduogi e pacho kaendi mar mondo mi chenro mag somo dhi nyime yo nendo makare kaluwore kod tungni madhi nyime gi kinde nendo yango ni mar nendo yo makende mabende koro jopuonjre nyalo bedo godo jogo eko ma oriere ma koro gitim timbe moko mimi nitakuwa pasta. Ili niweke amani dunia hii. Sasa kuweka amani kwa shule na kuweka discipline kwa watoto wetu, we must introduce corporal punishment in school. Watoto wetu hao discipline. Hii shetani imeingilia watoto wetu, lazima itoke. Na ukiwa kiongozi sema ukweli. Ndio hivyo. Kawadhi gwenge mag Ukambani kaunti gwenge eko mag Mwingi wayudo ni ringre chuo maromo 4 gin mago eko makoro yudi bur mathany kar chungo bura nindo ma Mwingi bur mathany kar chungo bura nindo ma Mwingi morore gwenge eko mag Ukambani maendi biro kinde mabende no chak yudo ringre ng'ato achiel kaeto bang'e koro mamoko bende oyudi kama endi oyangi kod jatendo bila makonendo Anthony Maina mabendo yango ni koro kane gidhi negi yudo ringre ogogo mabende ne nitiere duk sirith kendo ikanya. Kunaweza kuwa na mili ya watu zaidi ya watatu. Kunaweza kuwa na mili ya watu zaidi ya watatu. That is watu waina. Na tunakumbuka 2 weeks ago ama 3 weeks kuna mili ingine iliokotwa. Kuna mili ingine iliokotwa pale chini. Lakini hii ya leo ni ajabu sana. Wamezikwa vizuri na wamekunjwa vizuri, wamepangwa, ile mikono inapoletwa hapo karibu, miguu inakunjwa vizuri, ndio mtu kama ule urefu wake ama ile kimo chake akifikiwi anakuwa ni mshort. So we suspect hapa kunaweza kuwa mtu. Kwa hivyo wale watu wamezikana hapa wamefanya hii kitendo ni watu wanakaa ni expert, ni watu walikuwa na wakati mwingi wa kufanya, na ajabu imefanyika hapa kwetu Mwingi. Tukue watu waangalifu wakati huu. Tukue watu waangalifu kabisa. Ile kitu yenye Mheshimiwa Sila Aweri MCA amesema ni kwamba hiyo mwili ile condition imetolewa nayo before ikauke, kwa sababu iko kwa polythene paper, inafaa ikimbizwe kwa pathologist saa hizi. Ndio zile wale watu, kwa sababu mtu alikuwa na time ya kushikashika tuone kama tunaweza njua hao ni kina nani. Sawa sawa. Haya, mili ile condition iko naye sio nzuri. Sawa sawa. Sio nini? Tupigiane simu tujuane kama sisi wote tuko. Tunaelewana? Tupigiane nini? Hiyo ndio ujumbe wa kwanza. Ya pili ni kwamba the security team imechukua ikiongozwa na OCPD hapa, imechukua doria inaangalia hii eneo vizuri. Tumeongea watakuwa na patrols na bado tunaendelea kuangalia hizi tumito kama huenda kuna kitu kingine imefanywa, kwa sababu hii TV Kachel kwa YouTube Oriti Masani.